Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV okinyi makawuono e twak marwa e chenro mar mbako romo kama twaka kod Kevin Osido jalonye weche mag telo kaachiel kod Sospita Obungu Owich janon weche mag siasa. Watwako tudore kod wach mar twaka mar theka madhi mbele e kar romo mar Bomas manobore Nairobi ka. Nitiere weche mopogore opogore mabende osepedh e nyim kamiti motelo ne twak makamano. Nyaka sani kaponi iluwo twak mar okinyi makawuono achiel kachiel isewinjo ka Osido wacho kanyo ni Kenya ochome referendum. Obungu bende wacho ni referendum ni tema koro nyalo konyo jo Kenya. Nyako Ramogi Ajwang in kumora mora mineno wati paro nango tuolnwa ote penjo mora mora kokale yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Kevin Osido inemi kuongo wacho ni adiera kalore kod gigo duto mabende timore kata gik osepedhi e kar romo mar Bomas kacha ni en adiera ni Kenya kumochope wanyalo dhi referendum kaluore ni gigo duto mipedho e nyim kamiti mar theka mano koro nyalo miyo wadhi referendum. Penje ni bende Kenya oseikore mar dhi referendum kata goyo ombulu mar paro Osido. To en ikruok mane monego bed ni keto ponono? Joyce kaluwore gi kaka twak dhi kaka twak ochomre Bomas kacha gi issues kata weche ma ji twak wigi tisomo gi katiba marwa mar Kenya biro nyisi ni twak kaka dhi mbele ochomo referendum. But sadly to say en ni to kapok adhie whether Kenyans oikore kata ok oikore nitie gik ma nyiso ni referendum biro. Mokwongo ki touch on issues of executive en kama mako office mar president, mawaziri gi jogo te matimo utekelezaji kata mamiyo serikal kwa wacho ni serikal tiyo mar serikal no en gik moko adek ma en executive, legislature kamilose chike kata bunge marwa kod judiciary ma en courts kata kar utewa mag doho. Katiba wacho in article 255, 256 and 257 nini tiere gik ma kidwa mulo to nyaka iter jo Kenya e referendum. Mokwongo kuomgi en executive kata office mar president. To gimomiyo mano timore en ni ng'eny jogo ma oseloso kata kaka wang'iyo weche mag yiero kadhi mbele to nitiere dweche kata proposals kata dwaro mopogore opogore ma ji wacho. Mokwongo iwacho ni mondo waketuru office of official leader of opposition. Masama waloso ni en office manitie nikech wan gi minority leader mabete bunge kacha to en minority nikech en motelo ne parliamentarians ma ai opposition kata ma jogo ma onge serikal. But problem manitiere Joyce en ni historically kaka waseneno opposition katimore en ni ng'atno mobedo namba 2 e yiero mar rais ema bedo ga opposition leader. But kaka nondik katiba marwa chon kane isebedo opposition tibedo nyaka mbunge nikech nigo ni kura mar president to in president main bunge. For example kane ne jakom Raila Amolo Odinga ne president ne Lang'ata MP to en MP mar Lang'ata to en nyaka ochung nyaka bedo president. Koro koko bedo president to bedo mbunge mar jo Lang'ata ma jo Lang'ata oseyiero to donje bunge ae to bedo leader of opposition. Sani waonge gi gima chalo kama. To the moment mawa insinuate kata wacho ni wadwa time manyiso ni we are effecting the executive. Namba 2 nitiere offices moko kaka mar prime cabinet secretary gima onge katiba. But the moment mawase wacho ni wadware it means ni mano office mawaketo kaluwore gi dwaro mar executive. Namba 3 nitiere weche mag term limits to katiba marwa kisomo sura 136 nyisowa kaka iyiero president, election of the president. Second Tuesday of the fifth year majo Kenya dhie kura. To katiba wacho in article 142 ni ng'ani kosegone president to bedo president mana for 2 terms manyiso ni higni 5 maluwore makoro bedo higni 10. Ang'o momiyo koro wadwa miye mondo bed lifetime president? The moment ma affect article maloso e weche mag term limits mag president ochomo referendum. But gimamiyo jo Kenya in my view okoikore gi referendum Joyce And sadly to say, any kata jogo madhi Bomas
be ok nyis the National Dialogue Committee ni structure maru kaka uno fomu udwa terowa e referendum. Emomiyo ne giringo matek magidhi bunge. Magi nyiso bunge ni wan ok wanyal loso outside parliament. Omiyo wadwa ni mondo miwa chik mamiyo wateko mar mondo wabedgi. Magi gibedo gi parliamentary session magi discuss kaka National Dialogue Committee inyalo mi teko through the Parliamentary Service Commission. Manyiso ni koro gimoro amora ma discuss kacha gibedo treated as a parliamentary committee mar bunge, parliamentary committee. Emomiyo kata weche mag milion 100 manende wadwa Sospita wachogo nyaka time kamano. To me it is a selfish move kecho gine mane ginyiso wani gidwa bet kama pesa mar taxpayers oktigo jibende will not feel pain kaluwore gi pesa ma samoro idhi tigodo e processing. 100 million ne ja Kenya masani en pesa mang'eny saidi to en pesa ma is unnecessary because for example gidwa Abomas Joyce I give retreat Naivasha for 4 days mondo koro gi compile views masani jo Kenya watetetete watiro Bomas kande kagi Naivasha to giduogo Nairobi ai idho ndege gidhi Mombasa kuma antiere sani ne gidhi timangono gidhi validate report magise deliver magise compile gigite ang'o momiyo nyaka gidhi mana Naivasha ai to gidhi Bomas mabang'e to 100 million pesa ma kimiyo jopur somewhere kata kimiyo vijande moko mantie Tana River kucha mondo chak godo kata kawosh kata gitim godo biashara moro en pesa ma ng'eny kabisa manyalo loko ngima margi. To Osido penji kanyo kalure ni pesa ma kamani wacho ne en pesa mang'eny kabisa. To wang'e ni kata kaponi koro kamiti ma kamane kinde magibiro bedo ka gitieko twak mari to koro giwacho ni yes jo Kenya odhi e referendum. Wang'e ni cost mar referendum bende nitiere malo ahinya. Bende waikore mar ponono kata for that cost te mar referendum mana mapiyo piyo. Ema dwa wacho ni number 4. Historically, an analysis of costs Mose team Kenya Kai from the 2010 referendum, mane wantiere gi 12.6 million registered voters, king'iyo polling stations manodhi referendum ma 2010 ne gin 27,680. Pesa manoti godo e referendum no Joyce ne 10 billion shillings. Mano 2010 ne watiyo gi 10 billion. Cost per voter mano vote referendum no ne en siling 700 gi prochiko gang'wen. Kane wadhi presidential elections mar ariyo nikech machabiri ne chalo referendum nikech ne wan gi one issue a vote mar 2017 repeat presidential election. At that time ne wan gi 19.6 million voters. Joyce pesa manende otigodo was 11.9 billion. Polling stations manotigo ne gin 40,800. Cost per voter jogo manene ogo kurano ne en siling 600. Kidhi a proposed referendum mawaloseni against pesa manotigodo e 2022 elections ma IEBC nene okwayo bunge almost apani ne 46 to 49 billion shillings to no meji about 19 to 22 billion shillings. Polling stations manotiyo e 2022 elections were over 46,000. Cost per voter 2022 elections ne end about 2,000 shillings. Sani kawalose referendum against 40 billion. What can 40 billion shillings team on neja Kenya masani makata walose weche mag stimulus packages mag youth mine gi jogo mantiere gi disabilities mopogore. King'iyo kata mana balance policy statement mano some budget mokalo referendum no onge. That cost mar referendum onge. Gima nitiere Joyce en mana cost of delimitation of boundaries. To bende koro penjo Major Treasury no propose to about 6 billion. 6 billion tin malich. Koro penjo en ni of course chik mar budget omiyo bunge thuolo mar timo appropriation kata supplementary budget. But penjo manitie maduong' en ni pesa ni dhi akanye. Is it going to come from the taxes majo Kenya Kwanza osemedogi mag mafuta, mag kerosene, mag petrol? Kakoro wan waweji serikal ok nyal miyo farmers rebates.
kata mana packages mag agriculture. Yudhe pod penyo ni to hustler fund manomiwani irego access levels so low. We wawinja ne obubungo which bende ka intere county ma Kisumu nyaka sani se wacho ni cost mar referendum adira to